Jatend piny Kenya William Ruto koro gikone ne ochopo singo mane omiyo jolupo e kaunti ma Homa Bay mar milion 5 mar bugo riwruog saga mag jolupo e kauntino kaka achiel kuom chenro ma sirikal dhi godo nyime mar bero sekta mar lupo manie pacho ka. E kinde romo gi jolupo ma notelnegi e nyasino mar Madaraka Day mane obagi e kaunti ma Homa Bay, Ruto ne osingo golo omenda maromo milion 5 ne riwruog saga mar jolupo e kauntino mar konyo e bero chenrogi. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ema nochiwo pesano. Network kaeto aoro ne jaduong' Oremo slip ni pesa ni asetimona nade aseketo to anyise ni kik imul to milion 5 nyalo neno ni pesa mang'eny umbu ng'e ni wan waseketo 1 million, jatelo keto 5 million, an pod adong' gi 1 million. Iluwa maketho nam, konywa uru, inyalo mor kawuono to kiny onge gimoro motimore nade makoro wayudo. An adwa kwau ni kanyo wakonyre kabisa mondo warit nambwa. Wan gi unity in this county ni we are working together as a county. Un owuon bende you must work together. Tarik 30 mar dweni wachano mar bedo gi yiero maduong' mar SACCO no, nikech sani koro wan gi members moromo, wabedo gi yiero maduong' mar SACCO, aeto wamanyo expertise ma koro dwa konyowa tayo SACCO, aeto wachako weche mag kungo kod hola e SACCO marwa mar Homa Bay County BMU Network. Rates mwayudo godo hola e bengi ni malo ma ok jolupo nyalo nyalo, to mani koro dhi bedo kaka achiel kuom kuondewa mwanyalo yude hola e yo mayot, to kendo dhi bedo yorwa mar dongruok. Omiyo en mor ahinya nogandawa. Kwadhi mbele kwatiyo gi county governments gi kuonde duto te ma wantiere, to kendo kwawacho negi wechewa to wan be wakonyo gi tich, to wadhi dongo county wa gi nam te in general.